nus owuogi, owinj Sharon owuogi, owinj ng'ama chielo owuogi, nikech en ng'ama chunye lit. To chunye lit, but foundation ne to nitie wach Nyasaye. Emomiyo gini idhe aidha ni nyakiwinji. Koro kanyal tamora kaka ana wuon Jemima ni asebedo piny ma wuoyo kata matimo hocho ne jok mohinyore e kanisni. Iyudo ka ng'ato ne jadolo onyiso nous kata ode kata ous gikene kata asetimo hocho ne ng'ata achiel ma ng'ama miyo mokawo school fees te ma jaode nomiye mondo dhi ochul ne nyithindo ni lemone igwedho pesano. To pesano kaka nogwedhe to gwedhe nyaka kawuono. Koro kodok to chopo kuma koro skul iyawo. To skul kiyawo nyaka ochul school fees tek ne mondo dog gir jaode mondo nyis ni gicha to pod itimo igwedho. To skul bosetimo boseyawo. Koro nitie jomo oseinyore e kanisa to okonyiso ni kanisa rach kata okonyiso ni ok wadwa chik, pod anuoyo chik onego losi, to chik iloso gi jomo telnegi gi roho mondo mi ji opuonj wach Nyasaye ma ok wakiko gi gimachielo. Wach Nyasaye maler mowuok e muma. Ma muma wacho ni onego watim kama, onego watim kama, onego wabed kama. To kata jok mimayogi ong'eyo ok gikia. Gibende iyudo ka thoth gi gin joma ok dwa nosom muma, gin joma ok dwa no owinj chik. Ng'enygi ok te, ng'enygi en ng'ama dwaro ni mondo timne, ok odwa lamo kende, en odwa no lamne, odwa no nyise, to en owuon ok odwa winjango Nyasaye. To ng'ama ber winjo Nyasaye nikech pasia mar hekalu nosebarore. Omiyo ng'ato ka ng'ato nigi right mar wuoyo gi Nyasaye kaka en. Tiyudo ka thoth gi ok gidwa wuoyo gi Nyasaye kaka gin. Adwa na bir pastor ni lemna, somna, wachna, ng'ina ni to Nyasaye wacho nang'o. To in gi ratiro mar wuoyo gi Nyasaye no kata in iwuon. Go chongi. Lama Nyasaye keta geno ni kuom Nyasaye. To Nyasaye duoki kata in. Koro miyo kata jok ma chunygi litgi ok nigi kia. To jok moseinyore wagoyo nu mos to mondo miyo umany Nyasaye madieri. To usom muma kaka un, to ulam Nyasaye kaka un. Waketo geno ni kuom pastor en dhano. Wan dhano. Waol, wachiyo ka wajony. Seche moko wan bende wan gi gike wan dhano. Geno mar ng'ato ka ng'ato obed kuom Nyasaye. Kata wan wawegi geno wani kuom Nyasaye. Oketi mana kaka jarit nyirombe. Jakwaye makwayo nyirombe. Kamoro muomore ahinya. Nikech kuom nyirombe biro yudo kamoro nitie motwe ne okot. En kokot no iwinjo kokiwinjo to nyaka ing'iye. Ni to mokot ok yuaga kani en kanye. Ong'ama isikitimo mana ni isikigeno. Koro mae tich momiwa mondo watim to ok wadagi ni nitie jomo oseinyore. To wach Nyasaye to dong bedo wach Nyasaye ok lokre. Onge chieng' ma muma lokore. Ji oyie kuom Nyasaye to gimany Nyasaye kaka gin. Wawe keto geno wani nyaka nyisi ni to Sharon ineno ka Nyasaye wacho nang'o. Ding'eni samoro ng'ato neno ni Nyasaye, duond Nyasaye kende manyalo bedo ni nyalo rese. Emomiyo ineno kata naka moko kuomgi yudo kana mana hinyruok maket kod mage. Nikech samoro nyalo wacho ni ng'ani wiye liw, samoro ng'ani somo, to nang'o mani wacho ni there's a very thin line. E weche mag religion kae. Koro iyudo ka geno mar ng'ano ni kuom dhano, ni kuom pastor no. To mok Nyasaye. Geno onego bed kuom Nyasaye. Pastor Nyasaye tiyogo mondo riti mondo wachni wach moro. En kaka janabini ma wacho ni wach moro. To in bende dhi som. Ahero jiwo ji ni ji obed kaka kanisa mar Joberea. Joberea ne penjo gimoro amora gin gi penjo to ginono ni to wacho nang'o. Koro mae momiyo ji ok osebet gi nonro, ji ok osedwaro thuolo mar lamo Nyasaye kaka gin, ji ok osebet gi thuolo mar somo wach Nyasaye mondo ging'e ni to wach Nyasaye wacho nang'o. Nikech pesa manade milemone mondo gwedhi ma ng'ano nyaka kawe eka kete kotime nade kogwedhe. Igwedhe kata mfukoni. Kalamo talama mfukoni. Nyasaye osetimoni ogwedhi mondo mede, lakini obede mfukoni. Ok obede mfukoni. Ero kama na yenya ngende kwa nwadhi nyime koda tok makama bindi wano ler na njapinye ni din magi wacho ni